sani koro ogike tieng' mar adek. Bang' ni tieng' mar ang'wen. Tieng' mokwongo nitimo magang' gi wasunge. Kane jowa pod kia, kwerwa ne pod kia. To kane otimore maber, Nyasaye notiyo gi wuodwa miluongo ni Tom Mboya, mane ondiko memo mane gichungo wasunge go all over the country, mane sirikal ogologi magidok. Kanyi ma koro kwerewa nochake interest ni gima ne joge timo ni wambe wanyalo time. Koro ne gichako time e kiwango mani piny kabisa nikech ne pok gibedo gi teknoloji. Koro ne gidhi gikunyo matin to gigo gi nyundo. Mogik kanyalo paro chien kawinjo history, wach mar kirenga ne jowa kia nikech ne gikunyo ne giluka gi lwetgi. Koro ne miyo gi tich matek. Koro tokeno to kwarwa nodhi nyaka Tanzania. Kano dhi Tanzania to kano duogo gi rieko mar kirenga ni. Mano lose mabende sechego ne podo chajo ji nikech ne ji kiae. Kwarwa miluongo ni Ago. En mano introduce wach mar kirenga e area mar Makalda. Koro ji ne tolop gini mang'eny to ginyalo luoko gi kirenga mapiyo to gimake gi mercury. To by then bende moko ne ginyalo yudo ka omoke kirenga kanyo gol madongo. Koro nodhi kamano ma kendo tieng' mar ariyo donjo ma koro tieng' mar babwa gini. Gimbe gichak gi advance koro gigole nyundo cha gichak gikete stage machielo. Kanyo gi kendo tieng' ma koro marwa ni. Tieng' mar babwa gini gipok orumo, gin koro gichak wachako kawo lony kuom ka joma tindo kendo sani koro advance. Nikech yudo ka nyithindo masani giyudo ka moko ntiere modhi e school, ntiere modhi e university to gikoso tije. To yudo ka weche mag mulagi be gisome university. Koro giduogo gi apply gigi ang'owa e ground. Koro sani ogik technology ma yudo ka ng'ato nyalo invest. Jamagang' matin nyalo dhi mondo mi oti matek kaka ne kwerwago gi nyundo cha, onyalo dhi mong'iew crusher ne. Onyalo dhi ma o sponsor buke mokunye kadhi piny kendo gere standard maber mamne wasungo gere cha. Koro gini ochalo gima koro ena tich yore ne jogweng'wa kata ne community ma Magang' aine. Nikech Magang' ni bende ochala blessing ma Nyasaye noketo ne region moro. Kaka nyatiken kama agriculture ok dhi maber. Weche mag Magang' go ema Nyasaye nomiyowa gi weche mag nam. Koro sama weni area na aparo ni lowa Kanyarwanda ma Magang' onge mantiere wach mar pith dhok to gi wach mar pura fuoto. To hapa Kanyarwanda gi Makalda koni pure lease mining area. Kendo pidho population maduong' kabisa. Kada bedo specific, Osiri Matanda oting'o dhano mok this ne ji 3,000 makonyore iye kanyo. An gi area moro ni Konguru oting'o dhano mok this ne ji 2,000. An gi area mar Mikei oting'o ji 1,000. An gi area mar Aego oting'o dhano madhi 3,000. Kopa oting'o sani dhano madhi 5,600 makonyore e Kopa. Koro interest mantiere Kopa sani ni Kopa ni ene kama guddak mar mula ma Mugori County te. Ene kama wasunge nogere nyaka kambi gi. Ma kiwuothe tiyudo gige wasunge go kaka ne oger gi chon, kaka ne giringo chon. Kopa kanyo mane go e dak. Kopa kanyo bende mane gikete e site gi mane giole tailing ma pod area nane mane gi almost tailing mar 1.2 trillion tons tailings man kanyo mwago mani mondo serikal oyudnwa ket mwandu ma negi capacity mondo partner gi jopiny mondo mi at least team tailings mondo team ne value addition mondo at least okony jopiny. Koro Kopa ka e seche ndalo e duration stages gote en kama osabedo gi pi, an gi evidence go kabro tango ni. Ma ka jopiny okunyo madhi gimoro seche ndalo ma koth onge ka chieng' rieny ahinya to jopiny nyalo kunyo magig 100 feet to gichope pi. Koro ginyalo dhi beyond that nikech capacity mar go pipo notamo jopiny. Koro jopiny being ni nyithindwa gi ne gisabedo gi interest, koro ne wabedo piny kaka stakeholders. Koro nwang'iew masindwa. Wasolo pesa wa. Ng'ato koyo oyudo lopi moro luoko wasolo pesa wa to go fail kendwa. Ma jopiny osago pi for the last 3 years. Gisago pi makoro wasaga gike tunnel mokwongo, mwakalo wagike tunnel mar 2, masani pi nitie tunnel mar 3. Koro mwandu ng'e ni kimanyo bati to kaka imed kunye kodhi pinye kaka omedo bedo maber. Koro seche gi nitiere bende jo Chinese manonyiso interest. Nikech kuonde wasungu nowegi ne giweyo kuonde mamoko bende nodong' ka debris
nodong' marach. Koro ne gibiro to giwuoyo gi community ma giwacho ni wan gima wadich godo wadwa ni mondo ma debris gi ma percent gi this moko kaw gi emomiwa mondo wagol kuonde gi wa clear gi mondo kodong' kama stable to koro kunyo kudhi piny. Koro toke ni mano osebedo ka timore for the last almost 10 years. Koro gima nyo kelo interest ni koro jopiny kosechandre mogo pi gik sani koro tunnel mar adek no jopiny kunyo masani koponi wuok iyudo longwana nitiere kama nyo gik ma kiwuok longwana achiel tinyalo yudo gram 100 inyalo yudo gram 20 gram 100 sani bati percentage mar kama ikunyo no en percent ne timo gimoro gram achiel timo single abich gi 500 niso ni gram 100 ng'ato koyudo ten gi almost nus million. Koro ma interest ma koro jo China nyono ni to jopiny gi ang'o miyo sani koro waneno mana ka ngima gi change number of gechi ming'iyo ka koro ng'eny ang'enya koro nigi bedo gi interest. Koro ka giyudo ka jopiny ochoko ma girego no to gidhi gikaw sample to giyudo ka koro sample cha ber kabisa. Koro kae ma ja China odhi onyisa interest ni koro embo dwani kuny kodhi ang'owa piny to wang'eyo nikech jowa pod technology ma pod watiyogo pod en ma piny to jogi nigi technology moingowa. Koro jopiny wacho ni awa kadang' jogi dhi ni koro gidwa kawo bugo namba 6 emen bugo mar godno gi bugo namba 9 nyiso ni ka gidonjo e bugo namba 6 no 9 to namba 6 ne breather margi to gi masin mane gidwa dhi keto nyiso ni automatic gidhi chamo buoye ka te George Bat nikech gingo jothuro gi technology. Koro ma jothuro wacho ni un timwa tima kaka nwawinjore ni unu chamo open cast to wan wachamo piny to bende all along gik mono winjore koro timwa weche mag pi no okogo ma pi wago mana kendwa masin wang'iew mana kendwa. Koro dango kikwa sachopo piny ma koro wadwa chako yuto koko wacho ni koro udwa timo runade nudwaro ni mondo umbe koro kuny kaka wakunyo. Koro gini nokelo push and pull like 1 month ka jopiny otamogi. Koro ka jopiny otamogi to being near my primary leader there na yudo feedback on a daily basis. Koro nadhi bedo kod ranyisi ni awa Chinese no kowinjore koro nukunyo piny we ujo thuro cham piny un chamo pen cast malo koni to kuro nyiso interest ni nyaka cham piny to chuno ni nyaka wuogi jothurwa ma convince gi. Koro ka jogo neno kan primary leader gineno na thin pod adeko gi to gidhi gimanyo koro jotelo bende madongo. Koro ka gimanyo jotelo madongo koro kanyo chako kelo push and pull. Okadwa riambo ni joge kano manyo jotelo magimanyo governor mara ne gimanyo MP mara no luonga bura. Governor no gona sime na niso governor yan machiegni governor no nyisa ni ati avail yourself kini be state house an kod gi wach moro matin na dhi bura kana luonga na brief na piny to en bura mar no nyisa ni antiere issues moko mag weche mag mining kari bi. Koro ambe kana dhi na tingo local sadek matimo mining no dhi bede bura gi security team anyatike kotelne gi DCC